Governor ma Machakos wa Vinyandeti ochiwo kony mar omenda maromo milion 11 ne joohala maromo 226 manoyudo masira mar mach e chiro mar mitumba e boma ma Machakos. Governor no bende ochiwo omenda mar somo ne jopuonjre maromo 69 mawuok e anyuola manoyudo midhiero no. Kolose kinde chiwo omenda go wa Vinyandeti olando ni tend kaonti no dhi gero chiro manyasani mar uso lep mitumba kendo idhi ketne rageng' ma owinjore mag geng'o masiche matucho e alwora mag ohala. Okoni tend kaonti no oikore mar chiwo sir ne joohala ma osebedo mise mag dongruok e pacho ka. Kwa heshima yote, tuko towards December, mahali ya Christmas, mahali tunavuna. Tuomba tafadhali, hii kazi ulioamrisha itendwe kwa haraka, ifanyike kwa haraka kabisa, turudi kazini. We are constructing modern sheds with fire prevention, fire extinguishers and emergency water tanks. What we have agreed is construction to be done on site. Kila mtu mahali alikuwa ndio anafanya nini? Anarudi. Si ni sawa? Wale wafanyikazi wanafanya kazi hapa watachukuliwa wapi? Hapa.